biro. Chwale ne nyaro ilabone. Ero kama ne friend. Nyinge osebed ka ilieko kone kocha. Nyaka ne wach mar impeachment mar Rigiji wuoge lela. Gin nyinge mage mineno ka bet ka gima chiegni kata ng'weyo gini. Ang'eni wuon wach to en jatend piny Kenya William Ruto. Sani koro jatend piny Kenya William Ruto nitie gik modhi ng'iyo mopogore gi gima nong'iyo seche kaka ne kane omiyo Rigathi Gachagua bedo jalup jatend piny. Kech koro gik moko ose change. Seche ka nodwaro ng'ama ofuku ne ber mane nyalo oil campaign mare. Seche ka nong'iyo ng'at ma grassroots mobilizer. Ineno mane nyalo konye mobilize ombulu makocha. Sani koro ok ong'i gima chalo kama nikech already oseng'iyo ni ombulu mar Murima osedhi. Ong'iyo ng'ama nyalo konye stabilize the country mondo yieno med kwan ochopi. Nikech ing'eyo ni mana kaka ncha ne gitemo tudo Rigathi Gachagua gi weche mag Gen Z gi nyaka ng'i stability bende mar the country mondo kik neni Mount Kenya chalo gima opogore. Mondo kik gichal kich ing'e ni jo Mount Kenya gi osebede sirikal kuom thuolo malach. Gintiere systems mopogore mag arita gi gik mang'eny mamoko ok wanyal wacho kae. Koro William Ruto nyaka ng'ine to ere kaka stability piny Kenya medo bedo mo ongirore kata osirore motegno. Koro onyalo ng'iyo nikech sani pod ok onyal ng'iyo siasa ahinya ma 2027. Nikech ko ng'iyo siasa ma 2027 to chuno ni ok odhi kawo ng'ato mawuok e Murima kae. Onyalo kawo ng'ato ma wuok oko mar Murima. Koro ntiere gik mang'eny mobiro ng'iyo. Aparo ni jogo masume rieko gi jogo masume paro. To samoro bende gino nyalo bedo surprise kata nyinge miwacho gi nyalo bedo maonge gino. Kech ong'iyo to ng'ani okelo ang'o. To sani ok en ng'at mokelo siasa, okelo stability maromo nade. Erokamano. Nikech lepo ma central ne koro neno ka odo bedo mang'eny ahinya. Jatelelo allow spare. But ing'eni also gimonego beni